Nyakora mogi sadek marotinero kamano kuom kete Ramogi TV kambi ude weche manyien mabendo waikoni gi lak seche gi wantiere kod mathoth moikoni gi lak seche gi mago motenore kod budget, mago motenore kod paro mar chik mar omenda kaachiel kod mago mag somo to kod nonro motim kod kambi mar Infotrack, weche mag ohala kaachiel kod weche mag tuke. Magi weche ma omiyo pek. Sure that each and every Kenyan is fairly treated, equally treated. And that's why we're saying, you agree with this phrase that is one man, one vote, one shilling. I agree totally. Jatend duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga osiro lwedo paro michwalo gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mar pogo yuto mar Kenya kede okwan ji e gweng' ka gweng'. Mokwongo ne en keto osuru ewi mkati ma 87% odagi wachini kendo ok gi support. Nondo mar Infotrack nyiso ni atamalo maduong' ma jo Kenya kwedo osuru mechano juogi nengo makati, nyamburko kod mamoko kokale paro mar chik mar omenda. Order no kata doko ni ogole ten order makoro kwanya implement nikech contract as at that time joido kanyo oseru. Piny owacho ma Migori oramo ni ok biluwo chik doho mar dwaro ni duoki jotije mako jolo e tich. Nyakora mogi nena ka intiere kanyalo loso kode namba mar 3600. Kanyo bendi idwa achiel kachiel e Facebook, YouTube kaachiel kod X mar Ramogi TV agoye kod mbaka mia pachi kotero kod weche ma wakelo ni gi elak seche gi nyinga Uchengi Emmanuel jalo kumarwa en Belinda Diambo bed koda e chakruok nyaka giko. Nyakora mga jwang bendi ng'eyo budget ma bendi brosom mariga ma 2024 2025. Olieki maromo trilion 4 ma en budget maduong' moloyo ma Kenya osebedo godo. Komiti mar od bura mana bende otenore gi weche mag budget ena bende osebedo ka chwalo chenro machal kama endi kendo gikone to ne gichwalo weche machal kama gi e nyim od bura bang' nono chenro mayande ochwal gi migawo mar omenda. Od bura opodho budget no bende olieki maromo trilion 4 ma bende en budget maduong' moloyo ma bende Kenya osebedo do. Komiti mar od bura marango weche mag budget ne opedho budget machal kama endi magilieko bang' nono chenro mayande ochwal gi migawo mar omenda. Nyakwara mogi to budget ni chal nadi, kore lach marom nadi, ten budget mar omenda marom nadi. Kawacha Kenya kwa mga jwang wadani mondo moyangni kaka budget no chalo mariga maga 2024 2025. Budget mangima en shillings maromo trilion 4.006 mane kor budget no duto koriwo omenda mibiro pogi e bede migepe mopogore opogore to kod ne chenro mopogore opogore. To chenro go chalo nade kata bede mabiro do budget ni chalo nade gi omenda ma omigi. Ka odhi nyime mae kaka ochal ka biro chako kod gino ma olieki apisi ma jatend piny. Apisi ma jatend piny omiyo omenda maromo shillings bilion 5.1 obro tayo godo chenro mage mopogore opogore. Ka odhi nyime apisi jalup jatend piny omi bilion 4.8 omenda go tayo godo chenro mage. Ka apisi ma jatend migepe mano kama oting'o Musalia Mudavadi en mano bende oting'o omiyo omenda maromo shillings bilion 1.1. Komachielo bende nitie moko pok mar omenda bende oketi e budget no mar trilion 4.006 kar jot mar jatend piny ma opogore kod apisi ma jatend piny. Apisi ma jatend piny en mano mantiere chuny boma ma Nairobi kamite e chenro mage mopogore opogore mag apisi kaka jatend piny. Aito wantiere kod kar jot ma jatend piny ma bende nitiere kod budget ne to kod jogo matiyo kanyo to kod chenro mage mopogore opogore omenda maromo shillings bilion 9.5. Duol ma jotend migepe riwruok margi kachiel kod chenro mag kaka jotend migepe duto kanyo bende miyo omenda maromo shillings milion 275 mondo mi gitago do chenro magi. Ka wadhi nyime wantiere kod moko kuonde bende okete omenda ne budget no makore lach mogik e pacho kaendi. Duol matayo od bura mano Parliamentary Service Commission chenro magi duto mantiere kanyo matayo chenro gi omiyo omenda maromo shillings bilion 44.5. Bad migawo mar doho mong'ere gi dho ngere kaka judiciary chenro mage duto kamoting'o mago mag doho, gero doho, chenro mage mag ng'ado buche mopogore opogore gi tije duto mantiere buoye kanyo biro kawo omenda maromo shillings bilion 24.6. Apis mar Odita Janer mano janon buge mago mag piny owacho bende omi kanyo omenda maromo shillings bilion 8.6. Aguch siro gwenge manigi midhiero Equalization Fund ma indigo machako kamago mantiere nyandwat mar ho mar okak mago North Eastern
kuonde motuo mantiere kod midhiero mopogore opogore. Omenda bende gibedo ka gitiyo godo mong'ere kaka equalization fund, omiyo omenda maromo shillings bilion 10.5. Ka wadhi nyime, bende wantiere kod moko kuom omenda moket ne chenro mopogore opogore. Duol mochung' ne weche mag yiere pacho kaendi to kod chuogo tong' bende omiyo omenda maromo shillings bilion 3.7 mong'ere kaka IEBC. Bende duol mochung' ne kedo kod mibadhi pacho kaendi EACC to kod chenro mage duto ma kedo kod mibadhi gigo motimo duto omiyo omenda maromo shillings bilion 4, ka apisi mar ofwamb kich mano NIS omiyo omenda maromo shillings bilion 46. Apisi mar jobin bura DPP ma bende ochung' ne weche mag buche mopogore opogore doho omiyo omenda maromo shillings bilion 4. Migawo mar jolweny, chenro duto mag jolweny mag pi, jolweny mag nam, jolweny mago mag yamo ka achiel kod jolweny mago bende gin mag lo mong'ere kaka KDF, gintiere kanyo kod omenda maromo shillings bilion 173. Chenro mag weche ma oko tudruok gik machal kamago duto omiyo omenda maromo shillings bilion 23 e budget no ma bende olieki mar higa mar 2024 2025. Ka wadhi nyime, nitie moko kuom kuonde ma bende okete omenda e budget no ma bende igeno tigodo e hik omenda no. En ni od bura mar Senate kod chenro mage duto, chenro ma senators timo, gik mantiere alwora mar od bura no gi mago duto magitimo omiyo omenda maromo shillings bilion 8. Chenro mag od bura mamalo mano parliament omiyo omenda maromo shillings milion 458. Nitie tudruok kod twak mag loso chike e od bura, chenro mopogore gi mago bende chenro moko mamoko ma gin godo omiyo omenda maromo shillings milion 119. Tayo chenro mag chike e od bura, loso chik gik machal kamago to kod mamoko duto omiyo omenda maromo shillings milion 117. Komachielo, chenro moko mag siro od bura, nitie od bura nyalo bedo gi chenro mamoko mopogore kod mage moseyang kaendi omiyo omenda maromo shillings milion 222. Mago gintiere duto makoriw to bokelo omenda maromo shillings trilion 4 mano ochako godo kaka budget maduong'ie mogik e pacho kaendi. Chenro mag somo bende okowe chien nikech wantiere kod weche mag somo to gigo ma itayo gi godo. Skunde mag primary kod secondary duto koriw omenda maromo shillings bilion 142. Ndiko jopuonje, chudo mag jopuonje, weche mag gero klese, gik machal kamago ma bende gesani dwaro mondo miyo ndik jopuonje mago mag JSS. Mago duto hik omenda no keto omenda maromo shillings bilion 142. Mbalariany kod college tayo chenro magi chiwo hola mopogore opogore e bwo chenro magi kanyo omiyo omenda maromo shillings bilion 127. TVETs ma kuonde tiegruok ma bende yude lony mago mag lwedo gin mago bende omiyo omenda maromo shillings bilion 30. Mago tenore kod chenro mag somo e budget ma bende koro olieki kanyo. Bende nitiere weche motenore kod thieth, migawo mar thieth gimobedo katimre iye kanyo, osiptende kuonde thieth mopogore opogore omiyo omenda maromo shillings bilion 102. Chenro mag ngima oganda public health nonro mopogore opogore bende omiyo omenda maromo shillings bilion 28. Ka wadhi nyime kowuok e chenro mag thieth, wantiere kod weche ma otenore kod teko mar stima. Piny Kenya nyuolo teko mag stima ma bende otiyo godo, ka bende e chenro mag nyuolo teko mag stima omi kanyo omenda maromo shillings bilion 15. Nitiere kembe momiting mar keyo teko stima machopo ne ji e gwenge mopogore opogore. Kembego kaachiel kod chenro mag duto mag keyo teko stima omiyo omenda maromo shillings bilion 51. Nitie bende kaka inyuolo stima kod kido mamoko, chenro mamoko kata lai mamoko mag nyuolo teko stima ma bende opogore kod mwang'iyo godo mag pi kaachiel kod gigo mikeyogo. Nitiere kido mamoko mag stima mitiyo godo oket ni omenda maromo shillings bilion 2. Aito nitiere weche mag tayo sekta mar stima kaka ibiro ta chenro go duto e bwo teko kod stima omiyo omenda maromo shillings milion 561. Ka watieko bende wadhi machiegni no, wantiere kod gino mong'ere kaka wang' apaya ma pacho kaendi, kongo wang' apaya, gero manyien to kod bero mago mantiere omi kanyo omenda maromo shillings bilion 199. Aito sekta mar obila, pisas mag obila to kod chenro magi duto ama bende gitime pacho kaendi omiyo omenda maromo shillings bilion 110.5. Kwara mogi mane kaka budget ma olieki mar higa mar 2024 2025 biro bedo kofuone kendo kopoge matindo tindo. Mago duto koriw kelo budget ma bende osewach kanyo maromo omenda mar shillings trilion 4.00 gima moko e bathe kanyo, ka od bura iwacho ni koro opodho budget ma oseliekino ma bende romo trilion 4. Mae en budget ma koro wacho ni maduong'ie moloyo ma bende piny Kenya osebedo godo. Mae ndi banka komiti marango weche mag budget ne ochuo pedho budget magilieko bang' nono chenro ma bende yande ochwal gi migawo mar omenda. Kwara mogi
man kaka budget no chal kendo koro ageno ni kaka od bura osepwodhe ni koro bang'e to biro kawo okang' mane mar mondo mi kaka omenda gi ibiro pogi mondo mi oti e hik omenda mar 2024 2025. Ka wadhi nyime en ni moko kuom kembe pacho ka indi obogo chungo chenro magi kamoting'o sir ma gisebedo ka gichiwo ne sectors to kod chenro mopogore pacho ka indi po ni paro mar chik mar omenda ibiro kadh kaka en. Kambi maloso koda kod pi Coca-Cola obogo chungo sir ma silings bilion 23 ma gisebedo ka gichiwo. Bende riwruok ma jobo mwandu mong'ere kaka Packaging Producer Responsibility wacho ni thoth kembe nyalo biro loro kendo dar kalore kod osuru mabiro keto chenro magi bedo mapek. Bende riwruok mar kembe ma lendo e mbui Tespok okwedo paro madwaro ni ng'adi osuru e lendo mag mbui. So when you look at the negative externalities, there's already a mechanism that is tested and works. So the eco levy, and I'm not over canvassing it then becomes a double charge on already what's happening. And I agree with you 100% that would increase the cost of business and at one point make the industry products unaffordable. And then the cycle continues. This levy will increase the cost of doing business. We are seeing the cost of packaging for CSDs or carbonated soft drinks to the tune of 80%. And for the water, the Keringet that is in front of me here, the cost will increase by 53%. Kadhi nyime en ni moko kuom hata malo 46 mar oganda jo Kenya onge kod ng'eyo moro wi paro mar chik mar omenda mar higa ma 2024 2025 kata malo 77 kende mag jo Kenya wacho ni kata kadho paro no kaka chik to onge lokruok malich mobiro kelo ne uchumi mar piny Kenya. Thoth jo Kenya bende yangore ni seyo meto mar osuru e wi mkate, nyamburko e kind mamoko. Moyangi gi duol matimo nonro mar Infotrack ma bende onyiso ni atamalo 63 mar oganda jo Kenya wacho ni piny Kenya okta e yo mowinjore kalore gi pek mar ngima kod osuru man malo. Lidio Keyo nigi ler mathoth. Kinde matwak ewi paro mar omenda mar 2024-2025 dhi mbele pacho ka. Riwruok matimo nonro mar Infotrack oyango ni atamalo 77 mar oganda jo Kenya wacho ni onge lokruok moro amora ma paro mar chikno biro kele pacho ka kaluwore gi pek mar ngima kata malo 13 kende ema wacho ni paro mar chikno biro kelo lokruok. Kaluwore ni twak ewi paro mar omenda no osebedo ka igoyo mbaka atamalo 54 mar oganda jo Kenya ni kod ng'eyo ewi paro mar chikno kata malo 46 to onge kod ng'eyo moro amora. I think in Kenya it's only this administration that has made this thing called finance bill be a bit known. Before now it was so silent. Even as researchers we were not focusing so much on it. We were so much aware of the budget reading. Everybody would talk about the budget reading. But the current regime made us aware that before that budget reading, there's the finance paper that has to be tabled. No bende yango ni oganda jo Kenya mar matamalo 67 neno ni piny Kenya ok tama kare kagiwacho ni ochumi ma pacho kayulo nengo ngima oidho yudo thieth makare osebedo matek kendo moko kuma piny chal gi rach. Atamalo 19 neno ni piny Kenya dhi makare kagiwacho ni bech gik moko hojore. Kwe kod achiel mar oganda ni e pacho ka bende giwacho ni sirikand Kenya Kwanza tiyo makare. Ewi osuru ma geto keti ewi mkate atamalo 87 mar jo Kenya ok mor gi paro makamano kata mana dek kende ema siro paro no. Atamalo 83 kodagi paro mar medo osuru ewi omenda mag oro omenda e mbui kod sime kata malang'wen kende ema sire. Malo atamalo 80 mar oganda jo Kenya okwedo paro mar chiwo nonro maiye mag oganda manyalo miyo fwenye mwandu gi mamoko kendo keto gi gichulo osuru. Mokwongo ne en keto osuru ewi mkate ma 87% odagi waching kendo gi support. Mar ariyo en wach mar keto osuru kioro ne ng'ato pesa to transaction cost chaki keto ni atamalo 16. 86 mar jo Kenya otamore. Samoro koro inyalo kon ni jo solosuru nyalo golo nonro mari mawachi ni Jovin pesa moro nyodonjone mabalang' koro wagolo nyinge ni en gi pesa moro mondo mios gine ong'e kaka ochulo go osuru pesa minyalo yudo e yo mopogore. Mano be jo Kenya 83 odagi. Thoth oganda jo Kenya bende okwedo meto mar osuru e mwandu machalo betri, tie geche, tie ndigni
tie apiko gi tie wheelbarrow. Gik moko ma iwacho ni ok nya rito gin alwora maber, gin gik makelo chochni mag alwora machalo kaka betri, machalo kaka gik moko mag simbe mag ong'we yamo gi, nikech sama oseti kodgi to koro iyudo ka bedo matek kaka idwa dhi witgi. Mano bende 83% odagi, isiro mana gi 6%. Wach keto osuru mar 2.5% ewi nyamburko ma sama idhi nyiewo insurance mari, to iketo idwa ni chul omenda matin mogik en 5,000 asto mamalo mogik en 100,000. Mano bende 81% mar jo Kenya otamore. Kata obedo ni piny Kenya osebedo kaka okenge mageto bero osuru ma pachoka kore koda kameto mag osuru, nonro mar Infotrack oyango ni oganda jo Kenya thothgi onge kod yie ni piny Kenya ochomo kama kare ka penjo maduong' en ni bende okenge gi biro nyago lemo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga wuok oko mar dok ne paro ma ichwalo gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua mar ni pok mar omenda madhi ne dongruok tim kirango kwan ji e gweng' ka gweng'. Raila wacho ni mano en paro maket gi mano mane gichwalo kokale paro mar BBI. Ne oloso kane olime gi kweth ma Limuru 3 e log tich mar ODM. Jafambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. Kata ka gweno podi ok omuonyo bando i wach mar pok mar omenda ma jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo kadhiro e thurka kuom thuolo manok mokalo, jatend ODM Raila Odinga e telo mokwongo higa ni nosiro paro no lwedo. Somehow this thing has been misrepresented as if it is discriminating against other parts of our country. Nothing could be further from the truth. It is not a question of discrimination. We want to ensure that each and every Kenyan gets a fair share of resources created by our sweat. This is what it is. It cannot be right that some children should get more money as bursary than other children in other parts of the country. And I think this is a conversation which, if we have it openly, in a open dialogue, we'll be able to convince majority of our people that this is the right way to go. Jalup jatend piny Rigathi osewuok oko ka gwenyore e paro kod mokunjo telo e sirikand Kenya Kwanza ma bende ni kod leny e wi dhir makamano. Odinga nolero ni piny Kenya oselewo mar chopo paro makamano ma bende ne osebedo ka odhiro ahinya kokalo e paro mar Building Bridges Initiative mane otisi kaka BBI ma bende ne doho owito oko higa mag 2021. In the BBI, we had proposed it. Some people don't want to hear it. But we want to ensure that each and every Kenyan is fairly treated, equally treated. And that's why we're saying, you agree with this phrase that is 1 man, 1 vote, 1 shilling. Odinga noluwo dho jotelo mawuok e gwenge ma Masawa mar Kenya mane olime e log tich mar ODM bore ka. Jotelogo jumbe adek mokalo ne obago romo e kaunti ma Kiambu. Romo bende notisi kaka Limuru 3 kama ne jotelogo opuode wach kaka siasa ma Mount Kenya biro ringo kinde mabiro. 1 person, 1 shilling, 1 vote. The answer to it is to implement devolution fully and to fund devolution fully. We also agreed, and it has been mentioned, that the mantra of 1 man, 1 vote, 1 shilling is a thing that we are not going to relent pushing, not because it benefits people in the mountain, that's far from it. It actually benefits every other person in this country, and as it has been said, it is not for us to take from somebody so that it comes to us, no. It is for us to ask from the national government that which they are holding on to and refusing to let come to the people. In the devolution, we talked about equity in sharing of resources in our country. That means you actually take count of the numbers of the people where they are, because the services are primarily first and foremost to the people. Ero Limuru jotelo mawuok Masawa mar Kenya ne ochopo e winjruok ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta ema en ogai margi kendo ema gibiro luwo kama obiro siemo ne oganda ma Masawa mar Kenya motende gi siasa ma higa 2017. One of the other issues that was going around within the region is the desire to make sure that we are completely scattered politically
And for that reason, we agreed as political parties from that region that we will be working under one umbrella grouping we are calling Haki. And we also resolved that Haki, the patron, not the party leader, the patron of that Haki will be none other than Uhuru Muigai Kenyatta, for the reason that he has the capacity and the ability and also the respect that can bring the people in the mountain together so that we are not scattered like we were scattered 2022. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho mar kaunti ma Siaya pod nikod ting' mar keto kenge mag chulo gope mag wego rak mane ni gope go kobiro rocho chenro mag dongruok kokale budget mag kaunti. Report ma jaga budget dweche 9 mokwongo mar ikomenda marumo dwe ni yango ni weg orak pod bandho tend Siaya $388.92. Jaga budget bende yango wuodhe madhi e pinje maoko kaka mamoko kuom kuonde matend kaunti ma Siaya otiye kod omenda kendo ji osiya mondo mione ni chudo mag jotich otime yor lai mar IPPD. Mathiro mibadhi manyalo neno ko tim chudo makamago aching. George Bati Mioler. Nonro mar jaga budget oyangore ni budget mar $10.54 mane kaunti ma Siaya oketo kagigeto chopo chenro mage ikomenda mar $223,224 koting'o $7.6 mane gigeto yudo kaka pok mag omenda mowuok kuom piny owacho mamalo, $1.57 mane odong' e ikomenda mag $222,223 kod $760,000 mane gigeto kaka choko margi mar osuru. E dweche 9 mokwongo mag ikomendano mane en tarik 31 dwe mar adek mar higani, piny owacho mamalo ne osemana chwalo ne kaunti ma Siaya $4.1 ka e kind $760,000 mane gigeto kaka choko margi mar osuru. Siaya ne ochoko $402.6 kaka choko margi mar osuru. Ma nyiso medruok mar 12.2 kopim kod choko ma ikomenda mar $223,223 mane en $358.74. Medruok ma jaga budget koni obiro kaluwore kod okenge matend kaunti ma Siaya oketo e bugo i atonga mare mar osuru. Sekta mar thieth kamoting'o chudo mag thieth ema nokelo ne kaunti ma Siaya omenda mathoth e choko mar osuru ka opim kod sektas mamoko. Jaga budget oyango ni e dweche 9 mokwongo mag ikomenda mag $223,224 ne gipuodho mondo kaunti ma Siaya oti kod $4.55 koting'o $922.29 ma en 20.3% mag dongruok kod $3.63 ma en 79.9% mane dhi ne chudo mag osach jotich kod chenro mamoko mag tayo kaunti. Nonro e bugo omenda mag kaunti ma Siaya oyango ni $2.17 ne tigo e chulo osara ka $1.46 ne otagodo chenro mamoko mag kaunti. E weche gope ma wego rak bandho kaunti ma Siaya midendo ni pending bills, jaga budget koni kuom $761.29 mane bandho kaunti no ichaki komenda makoro rumo dweni. Siaya ne osenyagore ma ochulo $422.37 ka e giko dwe mar adek gowi ma pod wego rak bandho kaunti ma Siaya ne en $388.92. Report no yango ni od bura mar kaunti ma Siaya ne ochulo gope duto mag tije mane wego rak otimonegi. Ei $2.17 mane Siaya otiyo godo e chudo mag jotich, $1.68 ne otim kokalo e yor lai mar lony midendo ni Integrated Personnel and Payroll Database IPPD ka $488.6 ne otim e yor aching. E budget mar $34.48 mag od bura mar kaunti ma Siaya, $15.6 ne otigo kaka chudo mabalang' mag yuoro e rombe madhongere dendo ni sitting allowance ne MCAs 42 mag kaunti no, ma nyiso ni dwe ka dwe MCA ka MCA ma Siaya ne yudo siling ma ok tin ne $39,442. Report jaga budget yango ni dweche 9 mokwongo mag ikomenda makoro rumo e giko dweni, Siaya ne otiyo kod $181.13 e weche mag wuodhe mapacho ka kod pinje maoko, ka od bura mar kaunti ma Siaya otiyo kod $68.85 to tend kaunti ma Siaya otiyo kod $113.88. E wuodhe madhi e pinje maoko, apisa moko 5 mag tend kaunti ma Siaya otimo limbe e piny Iran e kind tarik 14 nyaka 21 mar dwe mar 9 higa 2023, kama tend kaunti ma Siaya otiyo kod $3,570,605. E wuoth machielo mana apisa moko 8 mag tend kaunti ma Siaya otimo e piny Qatar e kind tarik 16 nyaka 21 dwe mar 10 higa mar 2023, tend kaunti ma Siaya otiyo kod $3,438,205. Tend kaunti ma Siaya bende notiyo kod $1,250,604 e limbe mane apisa moko 3 mag tend kaunti no ne otime piny Misri e kind tarik 9 nyaka tarik 15 ma dwe mar 11 higa mokalo, ka wuoth machielo mane apisa 4 mag tend kaunti ma Siaya otime piny mar India
e kind tarik 2 nyaka tarik 7 mar dwe mar 12 higa mokalo ne gitiyo kod milion 1,622,777. Jaga bajet kokalo ripot margi koni nitie medruok e omenda mane od bura mar kaunti ma Siaya otiyo godo kaluwore kod medruok e hola mag nyiewo nyamburko kod udi ne jotich mag od burano mar kaunti ma Siaya. Mondo kaunti ma Siaya ochop dwaro mage mag bajet, jaga bajet koni Siaya nyaka keto kenge mag medo choko magi mag osuru, kendo nyaka gineni ochul gope ma wigo rak pod bandhogi e sa mowinjore. Kaluwore ni chik dwani chudo mag jotich tim kokalo e lai mar IPPD, tend kaunti ma Siaya onyisi mondo luwre kod ma kendo were kod chudo ma itimo e yor aching', kendo ni chenro mag omenda mag kaunti no winjo bed ni timo kokalo e bengi maduong' ma pacho ka CBK, makmana omenda ma ochoki kod kaunti kod mago ma itiyo godo e tije matindo midendo ni petty cash. George Bati, Ramogi TV. Migawo mar somo dwaro maromo Sh5 trilion e chopo kare chenro margi mar higni 5 mag yango bende giyango odiochieng' kawuono. Ewi omenda ni trilion 3.47 piny owacho biro chiwo kama moko ma owinjo gi sol kuom riwruoge mamoko to romo Sh5 trilion 1.55 kaka Judith Omondi lero. Moko kuom lek mag geto chopo kare higni 5 mabiro oriwo ndiko jopuonj 116,000 kaachiel gi gero klese 16,000 ne junior school. En nyasi mar keto ayanga chenro mar migawo mar somo kuom higni 5 mabiro. Kaka oyang kod jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu ma otele nyasi ni, migawo no dwaro maromo Sh5 trilion e chopo kare chenro gi kuom higni 5 go. Kuom omenda ni piny owacho yie chiwo Sh3.4 trilion kama moko to migawo no winjo many kowuok kuom riwruoge mamoko. The plan will cost about 5.2 trillion over the next 5 years, of which 3.47 will be provided by government, and we expect that we should be able to raise 1.55 trillion. And we must mobilize, working with our development partners, working with all of us to ensure that our key pillars of education, which is success, equity, quality, relevance and retention, is achieved. E chenro ni migawo mar somo geto gero klese mag somo e junior school maromo 16,000, ndiko jopuonj maromo 116 e kwan ma 56,000 osendiki e higni 2 mar sirkand Kenya Kwanza. Kamano bende ging'iyo keto lai mar somo e lony manyasani kaachiel gi kawo kwan mar mwandu mag skunde duto ma pacho ka. The ministry plans to construct 16,000 new classrooms for the junior school by December 2024. And we are aware that out of this, I think we already have 3.5 billion Kenya shillings as we are talking, which will be able to do 3,500 classrooms. Bende chenro mar pidho jopuonjre biro dhi nyime e higni 5 mabiro, gichano chiwo chiemo ne jopuonjre maromo milion 6 kaachiel gi gero kod timo lokruoge kuonde tiego jopuonj teacher training colleges. The ministry will seek support from partners in implementing the school meals program, targeting marginalized children in the outside counties and urban poor children. To date, the program has been able to benefit 2.6 million school-going children. E somo mar kuonde tiegruok mamalo, gigeto medo kwan mar kuonde tiego tije lwedo, ndiko jopuonj mag tije lwedo 2,000 kaachiel gi jiwo tiegruok mag CBC e kuonde tiegruok mamalo. E lai manyien ma itiyogo e chwalo omenda ne jopuonjre e kuonde tiegruok gi, Mashogu koni gibiro yango bugni manitie, kata bed ni opoyo ni osedhi maber, kendo e higa ma okwongo maromo jopuonjre 18,000 ne ochudo kendgi ma ok omanyo sir. 18,000 Kenyans as students paid direct to the tune of 7.4 billion Kenya shillings. So when we try to say that there are those who failed to engage in certain programs because of lack of fees, let us be honest to each other. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi kuom lipodno. Jochiw thieth e bwo riwruok mar kuko oseo piny owacho kuom rem keto omenda moromo mar ndiko gi e yo mongirore kod miyogi omenda mabalang' maketogi e lwasi makare mar tich e bajet mar higa ma 2024
2025. Kolose County ma Nakuru. Jakom riwruogno Peterson Oshiro kwayo komiti mochung' ne thieth kod budget onene giyudo omenda makamano. Ng'any mar riwruogno koro chopo odiechieng' mar 67. And the ministry has failed because they failed to budget. They were supposed to budget for conversion of universal health coverage staff, which required an additional 3.5 billion. They also did not budget for 900 million to implement the enhanced risk allowance for clinical officers. So I want to address the parliamentarians and specifically Honorable Dindi Nyoro, the chair of the Budget Committee, and Honorable Dr. Pukose, the chair of the Health Committee. That really, these are the two people together with parliamentarians that can actually be able to resolve this strike. Nya koro mogiro kamano kuom medo kete Ramogi TV chenro man maro imore wadoka oyuyo mokwongo kata kamano kik dhi mabor pod wantiere kod mathoth par ni kawuono bende en odiechieng' mar sigana. Dream ni kusotio rente, dream ni kuanzisha biashara ujitegemee, na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 bob into 250k kila wiki, of course umekuja the right place. Geomotion na JetX on Shabiki.com. Tiketi yako to instant millions ndio hii mazee. Ingia Shabiki.com, launch JetX yako, wekelea for as low as 20 bob. Skuma jet yako to the highest multiplier, alafu cash out before the jet fly away to win millions in seconds. Na hiyo sio yote, hit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara that. Usiachwe nyuma na chance ya kufulfill dream yako. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 359. Hi there, I'm your new friend Penda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Penda will explore some inspiring African stories. We will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Mane Ramogi TV. Erokamano nyakwara Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Kawadhi nyime en riwruok moro mok mar piny owacho oyango ni thieth makare okosebedo kadhi nyime kuonde yudo thieth e gwenge kaka owinjore. Kendo magi time sub counties 13 kaka moting'o sub counties 7 mag Kisumu kod 6 mag Siaya kuom jopiny maromo 1,693 mane onon. Atamalo 70 oyango ni thieth e kuonde thieth mayudore e gweng' ok chiw thieth kaka owinjore. Kaluwore ni kata yedhe malong'o onge. Jogi omenda tok owinjore gi chudi. Kwa makoro nitie ene jokanyo duto e sekta mar thieth okwa mondo riwre kanyakla eno ni midhiero makamago oked godo mondo jopiny oyud ratiro mar yudo thieth kaka owinjore kuonde yudo thieth moger e kor gwenge. Kwadhi ka Muhoroni sub county gino ma jopiny nywago ndara rach. Samoro yabed ni ng'ato tuo to kako chope osiptal tek. Koro jo Muhoroni sub county ywak ni ka national government kod sirikal mapiny olosnegi wang'ayo. Kisumu West kaka gin korka joma dhi konyore nyuol jogo mayach, maternity tin, maternity onge. Koro gikwayo gimuolo ni sirikal mar county, sirikal mar Nyong'o oteme matek
mondo at least sub county ka sub county obede gi maternity ma jogo nyalo konyore godo. Giwacho ni nurses ke mamiyo gi gima gidwaro to doctors to tin or emiya pan tin magin gono emiyo ka giyud tuo kony kaka oro gibedgo. Kakoro yath onge to yath ne ema duoko dhano ngima dhano. Koro oa kanyo ka okomor. Availability mare staff, doctors to gi nurses to gi jo lab to gi joma tiyo e osiptal tis kabisa. Jomoko bende ne ywak ni osiptal go iwacho ni thiedho ji nono to pesa tichulo turi. Koro ka ng'ato dhi to ogolo pesa to komiye receipt mano nyiso ni nitiere mibadhi moro e iye kanyo. Piny owacho mamalo komakore gi piny owacho mar kaunti ma Homabay medo keto mijing'o mar kedo gi midhiero adek madongo magin landruok mag kute mag ayaki, gamo iye mohiu e kind nyithindo manyiri kod lwenje mag kit chwech mong'ere ni triple threat mosebedo ka chendo e kaunti ma Homabay. Kaunti no en achiel kuom kauntis ma pod ni kod pek e midhiero adek go mosemiyo kwan nyithindo manyiri magamo iye mohiu medore. Lweny makoro migepe mopogore opogore tiyo kanyakla mar tieko kokalo romo makanyakla manotele gi jatatije maduong' e duol mochung'ne kedo gi tuoche malandore apoya Dr. Ruth Masha gi gavana mar kaunti no Gladys Wanga. Jokanyo mamoko ne giyiere mar tiyo kanyakla e lweny no kod bende nywando joma chuo e wuodhno kaka yor tieko midhiero go. We have committed as a government on 12 indicators that if we do these indicators across the entire sectors of government, including things like ensuring our young people are transitioning from school to work, we know that we shall make a difference. We are on this mission to end. We are not on this mission to reduce the numbers, but we are saying the triple threat must come to an end. The generation to come in the future shall not struggle with mistimed pregnancies, child mothers, and we are going to let our girls be girls and not mothers. According to the latest DHS 2022, we are among those leading in SGBV cases as well as new HIV infections. The good thing is that we are not sitting on our laurels and waiting to be counted in those damning statistics. We have moved forward to intervene strongly. The statistics show not really a good sign, and this is a priority for the country, and the UN is also prioritizing this to work with the national and the county government, with communities, development partners to make sure that we are ending the triple threat. Kawuok Homabay wadhi Mombasa, riwruok jolony mag tuo sukari e piny ngima International Diabetes Federation oyango ni jotuo sukari e pinje mag Afrika kidek medore kod kwana tamalo 134 kochopo higa mag 2045. Magi ne giwacho ka jolony ma pacho ka to koni chiegni jo Kenya milion 3 nitiere kod tuo mar sukari, kendo dhano moyo milion 1 e kindgi pod kia ni gin kode nikech pok gidhi e pim. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mokelo kanyakla jolony mag tuo sukari mar twak ewi okange mopogore mag temo gayo tuono mikoni chiegni dhano milion 3 ni godo e pachoka. Jolony go mane obago romo Mombasa koni jotuo sukari ni e thuolo mar gamo mapiyo tuoche mamoko. Mtu ambaye ako na ugonjwa ya kisukari ana nafasi kubwa ya kupata maradhi ya figo, huwa inaleta ile matatizo ambapo mtu inabidi asafishwe figo. Ugonjwa wa kisukari ndio sababu kubwa ya watu kukatwa miguu na vidole. Ugonjwa wa kisukari pia inahusishwa na maradhi ya moyo, ugonjwa wa moyo, uvimbe wa moyo, pressure na pia ile ugonjwa unaoitwa stroke. Ushauri wangu kwa Wakenya wote ni kuwa tuangalie lishe bora. Tupunguze pakubwa viwango vya sukari tunavyotia kwenye miili yetu. Soda, juice, keki, chokoleti, zote hizi, hata wali, hata ugali, sima, hata spaghetti, vyakula vote hivi ni sukari. Achiel kuom chenro magitimo en sidho ayanga lipot mabiro konyo gayo kod chiwo thieth ne jotuo sukari. Gidwani piny owacho kawo okang' mar chiwo puonj ne jopiny mar gayo tuono manego oganda mathoth e pachoka e odiochieng' kodiochieng'. Tukule mboga kiasi, nyama tukikula ina sukari, lakini upande wa serikali inatusaidia kama vile leo
tuna launch guidelines ya sukari ambayo itasaidia wale wanatibu ugonjwa wa kisukari kuelewa vile wanahitaji kuhukumu watu ambao wako na sukari. We need to identify diabetes early enough so that we avoid complications. And we know that there are many factors, risk factors that cause diabetes. And majority of them is due to the changing lifestyles that we have as Kenyans. 4.5% ya Wakenya wote wako na ugonjwa wa kisukari. Hiyo ni karibu watu milioni 2 mpaka milioni 3 wako na kisukari. Lakini cha kutahadharisha zaidi ni kuwa nusu ya watu hao hawajui wako na ugonjwa wa kisukari. So tuko na watu zaidi ya milioni 1 ambao wako na ugonjwa wa kisukari na hawajui. So ni muhimu sana watu waende hospitalini, waende kwenye madispensary, kwa clinic za zahanati, wapimwe. Tuo sukari gikoni nitiere kidienje adek. Mokwongo en mano mamako kwana tamalo 10 mag mine duto mayach, kendo orumo bang' minego konyore. Kidieny mar ariyo en mano midendo ni type 1, ma jogo manie bwo higni 30, ka kidieny mar adek en mano midendo ni type 2, mamako jogo mani kod higni moheo 30. Gikoni kwana tamalo 95 mag jotuo sukari gin mago manie kidieny mar adek midendo ni type 2, ka bende gijiwo jopiny mondo mi obed katimo orako. Gima okitim exercise, dendi yudo chiemo, ibet gi energy mokitigo, excess energy no kelo ni tabu. Ok mar skari kende, mar tuo mang'eny, but skari sana sana. Koro oripo bet kaka American Diabetes Association wacho, every day 30 minutes mawatimo go exercise. Inyalo ringo, inyalo timo pi mar school ka, kata inyalo rango sport mitugo. Chiemo kot kit ngima ma ng'ato dakie mikone nyalo kelo kata nyalo gayo tuo mar sukari, omiyo ng'ato ka ng'ato ijiwo mondo mi otang' kod chiemo mochamo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyako Ramogi tokuok Mombasa kadhodh nam chumbi. Koro wadwaro mondo wago sigana mondo mi wang'e weche moting'ore kod jogo mosebedo ka waluwo e chenro mar Giny Kany. Nyako Ramogi telo mar ariyo ma sigand Tom Mboya wayudo kuku mar wach kaka weche ne ochalo tok wach muoch ni Tom Mboya magina ne ochwado mawito ngimane. Jata chenro marwa Walter Nyambaga bende pakre ni thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo medo miyowa sigana kare mar ariyo. E tielo mar ariyo mar mbaka, wakwanye manage kama ne upogore paro to kod sirikal manitie kindeno mane otelne kod Jomo Kenyatta. Tom Mboya ne jasiasa mondiek, gino mane kelo liet e kind sirikal to kod jogo mane ni machiegni kod piny owacho. Nitie wach ni 69 ji dhi e yiero kaka nosechanga. Jaduong' makoro ne ker ma Kenyatta nosebedo jalo matuoche gi higa goyo. Ne jaduong' ni kaka wayude en ng'ama noyie ni hike no nyalo miyo seche moko koro kotimo ang'o kodhi chung' kaka ker. Sirikande masechego gi riwruok ne mar party makanu matome mane koro jagoro be ne neno ni gibed piny gi yier ng'ato. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Koro kako osebedo kamoro amora ei sirikandwa masechego mar Kenya, ne nitiere achiel ariyo adek ma bende nok nene Tom mano nikech Tom ne en jalo mochung' ne ratiro. Wadwa temo mondo walok chik mar Kenya. Loko chik ne ni kibedo ni iserwako higni 42 e higa 69 inyalo chung' kaka ker. Tom ne ja 39. Hawi maber gi genruok gi hera mane en go nyaka e od bunge. Ka noter wach ni e bunge nokir oko. Joseph Thomas Mboya ne yudo thuolo mar loso bendera bang' ne yudo muya ni Kenya ne biro yudo thuolo mar tayore kende. Koluong budho kata twak manobedo Lancaster House Conferences twak gi, Tom ne dhiye kaka jalo ma en jagoro. Ondiko to timako. Jaramogi bodhiye kaka jakom gi mamoko magiloso winjruok gi wakoloni kata jo Uingereza. Mogik ni tarik 1 dwe mar 6
higa 63 Kenya nobedo gi loch moro matin iluongo ni internal self government, ka Kenyatta nobedo gimiluongo ni prime minister. Koro kanyo noyiene bedo gi lochne moro matin ma Tom bobedo kaka omako migawo mar chike. Ma chik ni wawinjo kiwache ga ni Tom Rateng oloso chike, ne ni e bwoye kendo tiye matek. Bang'e ka Kenya dwaro gik machal kaka bendera, national anthem kata wer mwawero ni, mago Tom nigo e lwedo te. Nikech national anthem tiwacho noya piny mar Nam Chumbi, kabila miluongo ni Pokomo nokawo wendgi moro moket. Kanyo Tom nobire gi machal kaka Justice be our shield and defender, may we dwell in unity. Bang'e bendera ni kane kelo ywaruok matin, iwacho ni jo mane Tom kedo go noluonge monyise ni Rateng wang'e ni gini nyalo timo. Ma sani en wach ni Tom nogoro bandera ma Kenya gi mamoko. Ka Kenya go alap 64 ma Kenyatta koro bedo ker gi Jaramogi jalupne, Tom nokawo migawo mar uchumi gi mipango kata pango wuodh serikal gi kaka inyalo rite. Omiyo mbaka kaka ne Tom owito ngimane. Koro tuo ma Tom otuo to onge, Tom ok otho mar tuo. Tom tho kogik 68 ka ondike kendo ene sigana maler ni tarik 5 Julai kata dwe mar 7 69 boma ma Nairobi, ting odira matin kaka waluonge karwaka. Tom ne en jalo manotiye kare mar ofis. To Tom bende nobedo jalo ma sechego ne tayo club matugo ma Gor Mahia kaka patron. Koro ne dhi bedo adhula e kind Gor FC. Tom nonyiso joma noluore ni anto kora weu ng'ato ka ng'ato oring ode, nyalo timo ler, nyalo chiemo, warom. Koro Chani Pharmacy kanodonje, jauz yath ne en osiepode. Ne gibedo gi twak machuok. Bang'e Tom nowacho yath modwaro momiye. To mama ni kaka iwache nonyiso kata Tom ni aneno ng'ato ka yuoro to chal ng'ama ok ber. Ma Tom wuon tiwacho ni nonyise kata ni kuoth mosebedo ni Tom inyalo neg sa asaya. Ma mama ni be giwacho ni notemo kata ni mondo koro geng' dhod cha. To Tom nowacho ni kedo ne mar miyo Kenya obed kama ber ni chun kata ni ngimane nyalo dhi. Koro kanowuok to noromo gi janek miluongo ni Isaac Nation Njenga Njoroge. Njoroge wachore ni sama Tom ne en jagoro mar KANU, ne gin vijana me KANU kata youth miluongo ni KANU Youth. Seche moko Tom noyudo thuolo kaka nojamanyo no mokawogi kata moterogi e tiegruok moro piny mar Russia kaka miluongo ni police reservice. Koro gin joma nong'ere gima be ji noneno gi kanyo. Koro Njenga ni no chwado Tom magina risasi 2. Kanogol Tom iringo go itere od thieth ma Nairobi Hospital, nobedo modeko matin. Kineno kata pichni maringo manokaw sechego, ineno ka gitemo reso ngimane to notamore. Koro Tom nonindo. Nindo ni nokawo thuolo malach mondi ilande ne jopiny kaluwore gi geno gi hera mane gin go kode e yore mek dongruok kata riwruok kata kwe. Koro kanoduogo lande to tulo nowuok malich ahinya ma bedo ni chenro mapile kaka dhi skul, dhi e tijewa mapile nok nyal bedi. Koro nochuno ni Tom nyaka nik mapiyo kaka nyalore. Nokawo ndalo machuok mondo riemb ringre Tom mikel gi nyamburko nyaka Rusinga. Bende nitiere kuonde mochakie Tom Thomas Mboya. Kwa chako gi Rusinga wan gi Tom Mboya Secondary School matinde iluongo kata ni high school, but tinde mano norumo gin secondary. Wan gi Tom Mboya Health Center e bathe kanyo. Wan gi skunde modhuro kata moko chak nyinge Tom modhigo mbele. Kata e county waka wan gi Pehil gini, Homa Bay High School gini, Rapogi gini, Okela Sumbi gini mana kaluwore gi jodolo ma missionary school manolemego gi mang'eny. Kidhi kata mne yore taunde mwan go kata boma gi iyudo nying Tom kuonde mochake, kuonde romo kaka halls, estate, kuonde ma ji ojote gi mang'eny. To Kenya kende nyaka kuonde colleges. Sani wan kata gi Tom Mboya University manyochak machiegni, but wasebedo kata gi Tom Mboya Labour College gi mamoko gi dhuro. Kama ne oikie Tom oger maber, kata kamano
dwaro nitiere mar bero hemkono. Mano tim ka thothne notim gi osiepe gi tudruok manengo e piny mangima, to familia be nyaka ne bede gi duol. Koro bang' mano e yor osiepe mantie mosetimore, to nyaka koro kuma wantie ni to sirikal mar Kenya e bwo miluongo ni National Museums of Kenya osetemo ka gitemo kete mondo hemkoni obed kanyo ma wachi e nying tim gi kido mane Tom nigo. Jok matimo limbe ka nitiere kinde ka kinde, kendo kata odieche wuok ne loka. Koro dwa jiwore ajiwa mondo ji one yore mang'eny kaka koro midwa timo ni minyalo pargo Tom. Obiyie wayia mabiro sani, joma benyo ni mbele, ong'eye ni to jali ne en jal mane, to ere kopo mwadwa miye, nikech kopo mar Tom to kibirumo. Jopuonjre to chakore achaka piny miluongo ni kindergarten kata odhi nyaka moko makoro nosetiegore mobedo gi miluongo ni scholars. Wan gi kanise, wan gi madonjo Kenya kata ma Kenya miluongo ni local tourist gi international, wan gi riwruok mopogore opogore biro ka. Nyakwara Moge, erokamano kuom bedo kode thuloni duto chakruok nyaka giko. Ageno ni yudo puonjruok. Jata chenro mari kuom thuloni duto ne en Walter Nyambaga. Ud Kweru, thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masane. Nyakwaromo gi bang' sigana odonje weche mag ohala. Piny owacho kaunti ma Migori lero ni ok gidhi luwo chik mane ogol kod doho mar jotich mar Kisumu mane ogolo chik mondo jotije mag kojolo mane ochungi tich kod piny owacho mar kaunti no duok e tich. Jagoro maduong' mar kaunti Oscar Olima wacho ni chik ne ogol kod doho ka kinde mar orak mane omi jotije mag orak mane otero bura ne oserumo. Olima wacho ni bedo ni kinde mar orak margi ne oserumo, onge kaka kaunti ma Migori nyalo duokogi e tich nikech mano dhi e tok chik. Jagoro mar kaunti ma Migori wacho ni jogo mane ochungi tich gi sani nitiere kod thuolo mar oro kwayo manyien mondo migi orak kod kaunti ma Migori. Kaka ing'eyo tich ma kojolo makati iluongo ni temporary work en tich madhi dweche 3 tichake welo. Koro kane jalo nodhi doho gi wach mar jotich ma kojolo masano, kane bura odhi kanyo bura doho no ogolo duoko, to yudo ka koro thuolo mane ondigie ma dweche 3 cha oyudo koserumo. Koro tiende ni order no kata doko ni ogole to en order mokoro kwanya implement nikech contract as at that time oyudo kanyo oserumo. Nitie ywak moro ni jotich mane ogol mane makojologo ni nitie moko kuomgi mane pok chudo gi kodonjo. Koro wasetemo e departments wa kargi 17 kata 10 king'iyo departments madongo, odong' departments 2 ema ng'eyo ni nitie jotich moko matin ma osachgi pod itieko. To one committed ni kapok higa ni orumo, financial year marumo tarik 31 dwe mar 6 ni orumo, to wadhi tieko gi te mwabed ni onge jatich mosetiyo to luche cha pok omiye. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Manera Mogi TV.
Beach Katicha Beach ochakore sang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Ticha Beach Katicha Beach sang'wen otieno. Samaira Korineno donge an nasenyisi ni mer mineno ni kamoro achiel gi jodalagi gin gibiro kelo hawi marach ka. Machiegni Ruben Maina e jaloch manyien ma tuk Shabiki Jet X. Maina ne oloyo siling 250,000 tok tugo mbui ma Shabiki. Maina ne ochopo points 652.3 juma mokadho bang' tugo tuk Jet X ka biro jatugo ma ochopo e odds mamalo mogik. Ji mathoth medo yudo mich e tuke mopogore opogore mbui ma shabiki.com. Siri ya JetX ni ukiwekelea usikue mtu wa kuogopa, ni uvumilie mpaka mahali unaona iko unaweza kuwa wa kwanza ama unaweza kuwa umetolea juu kabisa. Kwa hivyo siri ya JetX ni kuvumilia. Timbo Kenya ma KCB Queens ma volleyball ikorema ne olwetgi okombe mar volleyball kinde magibiro rakore kod Kenya Prisons e tuke mag playoffs gi kodirani. Kocha margi Jafet Munala wacho ni giikore mar siro kombe mane giloyo higa mokadho. Karaberi tuke go magi kodira biro bedo mapek kendo ma otedore. We are training for the final match of this year's playoffs, this season playoffs, and we are meeting a team that is experienced team, Kenya Prisons. It's going to be a tough match, but we are preparing well to see us through to win this second playoffs. So far we are working on our services, we are working on our defense, and we are working on the offense. So far so good, but we are struggling with the injuries. Our captain has a swollen knee, but we are hopeful that she will be there when we start playing these playoffs. Our right player has injured already on the plaster. Chumba is now coming back, training, overcoming her injury. So we are hopeful that we are going to play well these playoffs and be the champions again. E weche mag Olympics, duol mochung' ne ng'wech e pacho kaendi Athletics Kenya oyango chung' motegno e weche mag kedo kod yedhe mamedo jotugo teko e kinde magibiro walo jong'wech mabiro ting'o tiko mar piny Kenya e tuke mag Olympics. E twak kod jofwambo duol oyango ni jong'wech 49 osechwal kendo gisebedo ka gitimo orako gi ikruok. Magitimo resi magigwelo jong'wech 250 mondo biyo tem hapgi e yudo thuolo mabedo e kweth mar Kenya mabiro ting'o bendera Olympics. Piem ne biro bago e kind tarik 14 kod 15 dweni e alap tuke manyayo. Preparations for the Kenya team, or the way the Kenya team would look like so that it can be very competitive during the Olympic Games, started a long time ago. We have a number of athletes totaling to 49 that had been selected by the technical committee that normally manages competitions in Athletics Kenya. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV kendo e chenro mar oimore ji mathoth ne gin mago manena. Erokamano Mosh Digaro Land Cruiser ineno Ramogi e makare akwayo jo Kenya duto mondo med ket kwe e kinde mag siasa omiyo piny owacho oyombek ne jo apiko
osuru erokamano kuom ote machal kamano. Gimoro mang'eny uminya sigana mang'eny mano mar Odongo omori ka intiere Omindi School erokamano kuom sigana no. Aneni kenda winji makare gi baba kuom siro jalup jatend piny Emmanuel Nancy Kan Baba Doga komos ne dawa Monica Agala kaino mala kayombiero kamano kuom kete kaindi. Emmanuel ma Evangelist Oyanga Felix wacho suru mar Kenya Tech wachal mana gi nyiroe ma bende otwene gi jok. Aneni maler gi mama na Florence Oyanga bende akwayo no sipa mama Viona quick recovery kamano kuom kete Ramogi TV. Bende nitie ng'at maluongore kani Isaiah Ochieng ka achiel kod Jennifer Ochieng wacho ni Emmanuel orne minwa Roso Chieng ote mar nyuol makare. Wacho ni happy birthday erokamano kuom orote machal kamano. Happy birthday Roso Chieng ka achiel kod ng'at mabende luongre kaendi ni Shem Otho bende wacho neno kendo gima mako dhoge en kaka oganda jo Kenya oyie kod jok ma pile pile to gidwa yango dhogi makare. Piny owacho nego duok piny weche mag osuru. Kamano kuom kete Ramogi TV nyakwara Ramogi mano mokelo e giko mar mi weche manyien e chenro mar Oimore nyaka odiochieng' makiny. Ubed gi otieno mokwe. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa nen Belinda Adhiambo.